to mano e promise mamiyo customer ni ka in gi shida mar billing kaka ni wacho no kata ki report leakage to bokaw thuolo makama to bedo sorted. Technology be wa invest one gi CRM, that is a customer relationship management system ma en interactive. Sasa ama I report anything to kiwasko yudo ticket number simbi to ticket number no nyalo track progress ni to issue na mar billing cha ochopo kanye. To CRM no be wan gi reports mwangiyo ni to customers wagi manene gi yuak be gibedo sorted within the time manwa promise. Kantie moko bedo sorted within the time mane wa promise to mano be wakao corrective action. Koren it's always continuous. To one more we are very open. One more kawanyaloga interact with customers one-on-one through channels more wachogo. Our hotline number and 057-500-7000. 057-500-7000. Hi. Erokamana inya. Waduogo mondo mi warang bende odiochieng' achiel mokalo ne golo milome ma bende no